Mochune nonro pachoka KNBS oyango lipote wi chal mar uchumi ma pachoka e kar romo mar KICC e bore Nairobi. Romo machiwo lipot ma kamano yuorie kod jatend migawo mar omenda John Mbadi ma bende oyango okenge ma sirikal medo keto e neno ni uchumi ma pachoka ongirore. Watudore kod Lydia Okeo mantiere KICC mondo lernwa kaka chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime. Lydia, kapo ni inyalo winja, inyalo ketowa e ler ni to nyaka sani wach chal nade? Kara kamano chenro mar yango chal mar uchumi ma pachoka dhi nyime e kar romo mar KICC e bore Nairobi, kama bende jafwambo marwa Lydia Okeo ni kono, kendo watemo tudore kode mondo miwa ler mar gigo eko madhi mbele gi e thuolo ni. Lydia Okeo, kapo ni inyalo winja koro inyalo nyisowa ni to wach chal nade nyaka sani? Erokamano Nyamilton, wantiere achiel kachiel koa e karabagoro ma KICC kama thuolo machuok mokadho. Report motisni Economic Survey mar 2025 oket ayanga gi duolno matimo nonro e pachoka kata KNBS. Bende gitimo nonro kotenre kod uchumi ma pachoka. Kata kamano lerno kanyo ni en report ma 2024 kaka to bedo ni ikete ayanga 2025. Report ma kamae Milton keta ayanga chal mar uchumi ma pachoka kaka oganda jo Kenya osewuotho ahinya yorego mag uchumi kaluwore kod chal bende mar ngima. Nitie sectors opogore ma bende oyangore ni osebedo kod medruok. Achiel kuom gi kendo motelo negi giduto en sector mar agriculture, ma en sector no mar wechego mag pith ka achiel kod wechego mag pur. Agriculture wacho kanyo ni otimo maber kaluwore gi medruok e wechego mag mbolea. Neno ka jatend piny Kenya William Ruto no kawo okang' mar neno ni oketo mbolea ma nengone yot e lwet jopur. Kuom mano ma en achiel kuom gigo ma gichich nyalo bedo achiel kuom gigo ma bende koro nyayo sector no mar pur ma bende sani otimo maber ye mogik kendo osebedo kod dongruok. Sector machielo en sector mar thieth, bende oyange ni osegoyo ndamo kotenre kod wechego mag dongruok e uchumi mare. Ma en kaluwore kod omenda manoketi ne oganda ahinya to kotenre kod wechego mag thieth counties. Inyalo paro ni county osemiteko kata okaw wechego mag thieth oketi e lwet counties, ma koro kelo yot neno ni wechego mag thieth odhiyo makare. Kuma giyudo kanyo kotenre kod nonro margi ni nitiere dongruok e sekta no mar thieth ka wechego mag gedo mag kuonde mag thieth omedre gi 1.1 kama en gina bende koro gin kod geno ni bro bedo makare. Makato bedo ni nitiere ywak mosebedo sekta no mar thieth kotenre kod ng'anyo ma lakteche mosebedo kwane ne pacho kae. Bende lakteche osebedo kadwaro mondo mi mendik lakteche modhuro mondo mi olos wechego mag thieth e pacho ka kendo ket chenrogo obed makare. Sekta machielo bende otimo makare en sekta no mar omenda. Kane wuoyo gi jofwambo, director no maduong' mar duol no mar KNBS oyango ni jo Kenya omedo kwan ohala magitimo e yor simu. Ahinya to nitiere pesa ma bende nitiere lweto ganda ma samoro ioro ne wadu pesa, ioro ne anyuondi pesa. Wacho no omenda ma kamagi kioro to medruok margi osebedo kendo osekelo ohala mathoth e pacho kae. Miyo sekta no mar wechego mag omenda osebedo kod medruok kotenre kod uchumi ma pacho kae. Ka bende wechego mag okuma mithor kaw kata insurance departments nitiere medruok bende. Ka bende hoyangore nitiere oganda jo Kenya kwan mamalo osedonje wechego mag kaw kuma mopogore. Maigi na achiel moko kuom mana matin kotenre kod nonro ma bende chiw. Nonro bende koro igeta kaw kendo tigo gi sirikal mane onegi loso chike makare mag loso uchumi ma pacho ka. Nitie gimo miloso ni GDP Milton. GDP en iluongo ni nyalo ma oganda bedo godo e piny. Gin nyalo no mag omenda kata teko magi nyalo bedo go matimo chenro magi kotenre gi wechego mag omenda. GDP ni iwacho ni oyae obedo kod dongruok kata obedo ni king'iye kit dongruok mano bedo go higa 2023 no ni malo moloyo kit dongruok mobedo go 2024. Kata kamano pod to dongore, kata kamano odongore mos kama en achiel kuom gigo ma bende jatenda migawo mar omenda John Mbadi kano twak wacho ni gino osekelo dongruok mamos sekta ni en wechego motenre
motenre kod uchumi bende osebedo matek. Lwenje mantiere e pinjego maoko bende osekelo tungni e wechego mag timo ohala. Kaito bende owacho ni kata kamano ntiere dwaro ma gidhi tiyo gi report ni mane onigi loso thuolo mag tije pacho ka ne rawere. Ka bende yango ni ntiere rawere maromo 3.6 masani oseuke kuondego mag tiegruok, kata kamano pok giyudo kuonde ma ginyalo time tije. Sekta ma opogore bende oketi e lela kotende ka gisewuotho anyata yorego mag loso tije. Achiel kuom sekta mabende iwacho ni formal sector, tijego mabende oganda dhi ya pise mopogore ginto negi chiwo thuolo matin kende mar oganda mondo mi oyud tijego. Ka informal sector kata sectors mitime tije aching gin negi loso tije moheo 700,000 e higa 2024. Kata kamano wacho ni nitie dwaro mar medo thuolo mag tije e sectors ma itiye e apise kata sectors motisni formal sectors mondo mi oneni rawere moya kuonde tiegruok obedo kod thuolo mar yudo tije pacho ka. Nyalo paro ni thoth rawere osebedo ka ywagore, giwacho ni iloso thuolo mag gedo mag ute manego gi ogonyore. Kata kamano tije miyogi kacha gin tije mabe samoro ok kony genya nikech gin jogo maginenre ka gima gin gotese kendo winjo bed ni gikonye loso paro kod chike moko winjo bed ni tayo piny. Ok gidwar kit tije moko mabende sirikal osebedo ka keto negi. Miyo ma koreno kang mabende jatend migawo no mar omenda John Mbadi owacho ni gidhi kawo mane onegi medo kwan mar dongruok anyate sekta go mag apise mondo mi rawere ma pacho ka mabende kwan ya senyisi romo 3.4 o thuolo mar yudo tije e pacho kae. Magin mamoko kuom hawiye wechego motenre kod report no mar motisi ni Economic Survey 2025 ka bende koro sirikal owinjo bed ni kawo ripodegi mondo mi oloso tikodgi e loso thuolo kata chike mabende dhi bero uchumi ma pacho kae. Milton, ka in gi penjo. Erokamano ahinya.